Ok onego bed ni ka in gi deficit to gima ikuongo itimo en ni adhi olo pesa. Ikuongo ing'iyo niya, deficit ma an go ni endi be en deficit mochomo yo. Kana ng'iyo nikech nyo nang'iyo twak gi Mbadi kabisa nomiyo anindo modeko to berna nikech nang'iyo twak mane un go Kibra kocha chande. Gima ne ok ayudo kuom waziri mara ma Mbadi en niya, deficit ni wuok kanye? Nowacho ni moko gidhi kwayo Kenya ka, moko be gidhi Ah, ah, owacho ni odhi kwayo. Kuma odhi kwayo to ng'eye. Kendo odhi kwayo Kenya ka marom gi mokwayo oko. To ing'e ni kwayo pesa Kenya ka endi be nego ohala ma pacho ka. Nikech sama ikwayo pesa e bengi magwa maloko ma pacho ka endi, bengi go koro ng'iyo ni ka gimiyo sirikal, namba achiel gin sirikal ok nyal rumo. Koro pesa gibo yudo. Namba ariyo, sirikal gimiyo gi interest mamalo. Koro gineno niya, kar dhi miyo mama mboga moro hola to we ami sirikal. Kar dhi Tituono mama miyo mboga. Kar dhi miyo ohala moro amora migoyo Nairobi, Makalda, Kanyarwanda, dalawa ma Siaya, Ramunde, jogo go ohala go eko duto te. Ok nyal mi pesa gi bengi nikech sirikal piem kodu e pesa ni. Dho ngere luongo ni crowding out. Koro kar kama odhi yude to onge problem, ong'eyo kuma odhi yude. Lakini onyiswa niya, deficit ni En mar ang'o? En mar ang'o? Mondo kanya kaka wan jombetre, wan jolony kuondego eko. Wabiro konyi kinyisowa niya, deficit, pesa mar deficit ni endi en wakawe specifically mondo wadhi watim kode ma gi ma gi ma gi ma. Koro wan kaka jokenya wacho niya, kama e gima idhi timo godo gi pesa midhi olo loka ni endi e budget mari kaka sirikal, ma ok priority wa. Ma ok priority wa. Duoke chien kama, mondo orom kama. To kok iwacho kuma idhi spende, to koro en aena olo idhi kethe kendo gi jo procurement. Olo idhi kethe kendo gi joma tiyo e sirikal. Kasto imiyo jopiny burden sawa sawa. Koro kata kopo ni ok ikawo osuru kuomgi mang'eny ni idhi olo pesa ni oko, timiyo oganda mabiro ndalo mabiro, nyithindwa mabiro e ndalo mabiro, imiyo gi burden mok gibi nyalo. To kata mana punda masani miwacho ni koro ni punda amechoka, japiny ma koro sani koro tiyo ne sirikal matek ni, be imiyo tich matek gi sani? Nikech gima omiyo imiyo tich matek gi sani en ni ka idhi olo pesa mamiye burden, to samoro pesa no ok dhi e development, kata kodhi e development be ikwale gi jo procurement, ok oduog return on investment, nikech chutho chutho kidhi